and dolo. I have no idea. Because in the law, it is fully evident. But a dolo timio wangi, you go by faith. Koro akani weda dwani jo Kenya te o miwangi o the by faith, ni election will be nice by faith. Whether we don't do that in a country. Wawacho things that have been evidenced. Wawacho kakochieng jera wacho, you cannot have a constituency ma nitiere jok moko magin they just walk to the polling station to gigocho ne president kende, to ok gigocho ne senator, ok gigocho ne MCA, ok gigocho, I mean Joyce. Ambrose Wetero why matters of faith. Unjo faith emanumio wa William Ruto makoro wadil go sanini. So it is not by faith. This is evidence. One election electoral chair. The chair, the late Kivitu, bedo ping, wanokwan Gen Z madang ipim no what happened. We were there and we voted. We saw it. So whether please, wacha gimingeni ki wacho ne Gen Z ni maot to gibro understand nikech after all negi onge to ine baba ge ine mane intie to one to we were there. Kal Kivitu wacho nwania. Perhaps probably they are sitting somewhere cooking the result. Kain ngama nogo kurano, iwinjo nango sechego. IBC osebedo source mar koko mawuok e election makakoro kiki BCM wangwa kae chak dhaonwa ka Gen Z ni manot ni jiosiko manano magi o magi. Kane in anto nego kurano to kuvitu bedo kacha inene wang jowi kanyisi ni probably they are cooking results somewhere. Aeto kane wagi kate yiero mar Uhuru. Ka IBC chair gi team ne oluongo all candidates. Uhuru dhi kacha Bomas odhi osomo ne asoma kawane ne wang jowi kama osomo ne gi asoma ka to wuoko ae maonge gimo bed piny olosi. Kane in team madwa tugo gi team na to referee obedo ka oluongo wane we wawinjre ane uru ka kidwa tim tin kibiro ti somo ne asoma referee ti wuok ae. Ka gik moko dhi marach ni kik wawach nikech joluo mowar ma Ambrose Weda gini ochung gin tekni ka un koni to gidhi kocha. Mano miriambo and we will always say it. Kata mana sani ka pod odhi marach we will keep saying. Kane wagike election masani in gi commission abirio ma in any democracy around the world dictates ni majority have their way. Did majority have their way? Ambrose we somonwa bwana. Kinge ni in kor jok makwalo kura. Beda mos te kwal kura by faith kaka udhi kode by faith no. But e kura kato we will need evidence mondo IBC onyiswa ni giikore ne yiero ni kosok giikore. Thank you. Penjo man pende na penjo manajera